Kotudore kod dok chien e nyodo. Erokamano ahinya, Joyce. Achiel kachiel kwawuok bende kar loko ohala ma Kibuye e kaunti ma Kisumu kaendi, kuma bende walimo jogi, nikech ka gino oting'o ji mopogore opogore mondo wang'e anena ni to kotenore gi twak ma wan go e studio, gino ma bende mamiyo nyuol odok chien e udi kwapimo kod ndalo machon mane inyalo yudo ka ot achiel nitie kata nyithindo malawo 18 kata 20, kata dala achiel nigi nyithindo mang'eny modhuro. Wadwa ng'eyo anena ni to gin to pachgi chalo nade, ang'o momiyo ma timore e kindeni kwapimo kod kinde machon, ang'o mok timre maber e ude, dobed garama, dobed ni nitie kaka joma chuo kata joma mon ok yud chiemo e yo makare ema miyo ma timore. Machiegni, Nyakaramogi Ajwang', abo chako kodi king'iyo kamera machiegni chori gi kaendi mondo ichakna gi nyingi. Nyisa ni to iparo nang'o omiyo sani oganda ok nyuol nyithindo mang'eny kaka chon, nyuol odok chien e udi? Iyudo ka ng'ato kosenyuolo nyathi achiel kata ariyo kata adek kata ang'wen, kotemo ahinya to owacho ni aweyo gi kanyo. Pachi chalo nade? An kiluonga, iluonga ni Ellen Adhiambo. Anyar Tanzania, achikano. To gimomiyo sani nyuol odok chien, kech ng'eny. Wanyuol wadhi pidho gi gang'o? Mar ariyo, ida nyuole kaka idwa puonje, shida ng'eny. Iyudo pesa ni mo mathin, sani wachandore Kibuye ka, ma kata kaka wachiemo onge. Wabedo gi kech are okinyi nyaka odhiambo. Ngima omedore, ngima tek, piny oridore. Wada nyuol ang'o? Mano e kaka anyalo wacho. Erokamano ahinya. Mana kaka isewinjono, Nyakora Ajwang', machiegni, choru mana uru machiegni mondo umiya pachi. Choru machiegni, choru machiegni. An kakalo kuom nying iluonga ni Lavenda Uma, anyalo ka South Nyanza motedo Kisumu. Koro kar nyuol kanyalo wuoyo en mana maisha modhi malo. Koro ni family planning. Nikech king'iyo maisha ki compare sani gi chon, sani maisha oidho, kata mana garama mek gik moko bende oidho gi puonjo nyithindo. Koro emomiyo mon mang'eny odhi e komo nyuol. To kata kamano, nyuol to ber, to maisha moidho. Erokamano ahinya. Machiegni, machiegni, inyalo wacho ang'o? Bin ni mondo moko pidh ji maber moyud chiemo mondo mi umed koso maisha? Kamano Ramogi, an iluonga ni George. To kaluwore kod kaka sani ngima omedore kod sirikal manya odonjo nyoro, mwawinjo ni kata mana fee mwamanye chulo e skul cha, pesa mwamanyore ichulonwa cha odwok pi ong'adi. Koro wayudo ka nyuol dhi bedo matek kata puonjo nyithindo dhi bedo matek. Koro wan mano e gima tamowa e nyuol mang'eny. Waketo jonyuol, waketo mon dhi keto komo nyuol kamano. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo piyo, inyalo wacho ang'o e weche kotenore kod gimomiyo nyuol odok chien e udi kopim kod ndalo machon? An iluonga ni Ben Otieno Alando, an wuod Alego, auso e chiro Kibuye ka. Gima anyalo wacho e wach mar nyuol, nyuol sani tek, nyuol sani tek ma gimomiyo ok wanyuol mang'eny en ni maisha odhi malo. Kata king'iyo batha kar ka ineno ka joma nochako uso e stonde mantie kargi gionge nikech joma nyiewo gik moko onge. Koro ing'e ni ka in gi pesa be kinyalo nyuolo nyithindo mang'eny, to sani tich mar chiro mar uso ni piny. Emomiyo wapango nyuol. To an be gima ne dakwa ni kabed maisha ne dibed e mbele, nobed no gi pesa wanyalo nyuolo anyuola. To gi sani to maisha tek mili mok apar kwanyalo nyuol. Kata an sani akoma akoma gi nyathi manyocha anyuolo mogik ni ok achak anyuol moro. Erokamano, Ramogi. Erokamano. Mana machiegni, ninyalo wacho ang'o e weche mag nyuol? Iwinjo ka nyawadwa wacho ni en osekomo gi nyathine mogik. Chori gi kae. Amakoni. Erokamano, nyinga iluonga ni Evans Odhiambo. An abe ajauso town. To gimomiyo ji ok nyuolre, jowa moko gin lazy, ji ok dwa tich matek. Kitiyo tich to ok nyal tami pidho nyithindo. To thoth minewa bende, gin gidwaro ni kaka ne en nyako, odwa ni osik kamano, kata en dayo, ok odwa yie ne en mama. Koro emomiyo ineno ka ok gidwa nyuol. Ng'ato dwa ni obed abeda ne en oler pile. To ok odwa tich matek. As long as ni iwuok idhi e tiji, nyaka Ruoth Nyasaye gwedhi gimoro matin miyud ka nyithindi be nyalo yudo ang'ono? Nyalo yudo kaka chiemo. Erokamano. Koro ka ang'adi, awinjo ni nitie bende kaka nitie kaka dichuo kok opidh maber e ot. Bende mano kelo mae ngufu mar nyuol koso mano to ok timre ga? Erokamano. Ng'ama dichuo ka en ng'ama tiyo matek tiyudo chiembi michamo. Nyuol ok nyal tami ng'ama dichuo. To bedo lazy ema miyo ang' nibed ni ionge teko. To ng'ama dichuo maonge teko bende ok nyal bedo. Ok onya kendo. King'eyo thoth chuowa modak kuonde modakegi, ng'enygi gin lazy, ok gidwa tich matek. To tich matek nosingnwa nyaka e muma, nong'is nyaka ji te ni nyaka uti eka uyud kaka uchiemo. To kitiyo matek kiyudo chiembi, to nyaka nyithindi tim ang'ono, nyaka dongi. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kamano ahinya Joyce, mana kaka isewinjo moko kuom paro kowuok kuom jodak ma Kisumu kaka gilero ni gimomiyo giduoko chien weche mag nyuol kod kwan nyithindo ma bende sani ng'ato ka ng'ato dwa ni obed godo. Ne nitiere jahera moro manonyisa ni dobed Kisumu odiochieng' ma kawuono to dokawo poroni monyisowa iwacho gi kizungu ni 10 pregnant reasons mamiyo gibro nyuol to ok ma. Lakini ka ok kamano mago weche ma bende wabro doke gi e thuolo ni endi abedo kuom e studio idhi nyime kod kelo twak ne oganda mondo wabed ng'eyo ni to ang'o momiyo nyuol odok chien. Kata ndalo machon cha oganda ne tiyo atiya matek mana kaka janeno nosewacho to ne ginyuolo anyuola nyithindo modhuro kendo ma gipuonjgi. Ka ok kamano Joyce inyalo dhi nyime. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka entiere e kaunti ma Kisumu. Jo Kisumu ogolo pachgi e yo makare. Mano gino momiyo ji sani ok dwa nyuol. Ng'ato bende seyo ni joma chuo